Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango ni sirkal ochiro chenro mag kambi machwalo yedhe pachoka KEMSA kaka yor bero chenro mag chwalo yedhe osiptande ma pachoka. Rigathi olero ni sirkal omedo keto kenge mag rakore gi nok mar yedhe manenore e kor gwenge ma Thurka, gino mamiyo jotuo luoro. Koluwo ni sani yedhe osechwal e counties duto maonge akwede kaka noyangi e lek machopo kare weche mag thieth. Gachagua yango ni chenro mar ndiko e tich e nyamrerwa mohingo 100,000 en okang' madhi medo konyo bero weche mag thieth e kor gwenge kendo chopo kare dwaro mar UHC gisingo mar chako chenro mag timo tiegruok ne jochiw thieth e yudo lony mag chwalo chenro magi e yo makare. Has emerged as a major driver of innovation for efficiency and effectiveness. Digital transformation is not merely about adopting new tools. It is about transforming the entire healthcare architecture. It involves creating connected systems that facilitate seamless communication among healthcare providers, improvement of data accuracy, and ultimately enhance the overall quality of care. Jakom kamati mar od bura mar Senate mochung'ne